Madero mauchiel kende to atieko twak mar okinyi makawuono Isaac. Ka ng'ato koro dwa ng'ado bura ni en koro kaluwore kod thuolo mar higni 3 ma koro medwa ni ambe koro we akaw advantage mano mar thuolo ni. Ber ka ng'ato tero mwandu kaka ng'ata achiel kose ber ka jopur riwore to mano mwanyalo wacho ni nitiere kod returns mathoth ahinya nyaka otudore kod kaka chiro nitiere pinyno mar Amerka. Ber ka ng'ato tero mwandu as an individual ki en kose ber ka koro giriwore kata jopur achiel ariyo adek kata par moko ema koro giwacho ni mwandu wagi ero koro gin quantity makamawe koro waketgi kanyakla watergi e pinyno mar Amerka watima kare kod thuolo mar higni 3 gi. Erokamano. Ne jowinjo magwa mag nyikwara mogi da wachi ni ka wang'iyo thurwa piny kacha. To kata mana Kenya iyudo ni land system en gima pod nitiere joka kwaro. Koro kata ka ne onego bed ni itiyo gi eka 10 mondo mi itime lose mwandu ni moro to kinyal. Koro nyaka chuni ni nyaka iwuo odhiambo wuogo tino moro tino wuogo kelo moro kata gi kamau moro mondo ji onywakre mondo mi mondo mawuok kacha nyalo romo kiwango makata ka korutero to ji wacho adier Kenya timo ohala. Koro daher mar jiwo jowinjo ni ber kadipo ni okinyal achung' kenda nekech nengo mar timo ohala ni malo ji koro tudre mondo mi ng'ama nigi gologoro achiel mar bando kacha kata mananas lodi 2 en bende obedi achiel kuom jok makoro ohala mitero volume mitero okono mondo mi ji oyware ng'ano oywa bad wadgi ng'ato oywa bad wadgi gigi kotimore tiro ni koro wanyalo bedo gi duol motegno ni wan kaka group ni wadwa ni mondo okonywa tiro ni kaka sirikal sani konyo gimiluongo ni agricultural financing. Koro ka ji obede group moro to loso mwandu gi tinyalo yudo mondo mi udhi piyo mondo miu pesa kata mar agricultural financing en yot moloyo ng'ata achiel ma pod dasore makata mana puodho onge godo kata mana oteku mar timo ohala onge godo. Wadongi dakika 4 kende twatieko twak mar okinyi makawuono dago mar mondo miwa wach ni mogik ahinya to kaka thuolo ni mano mar agoa makoro mednwa mar thuolo mar higni 3 bro konyo e jowechego mag ohala keto mwandu kaachiel kod nyayo thuolo mag tije ni rawere pacho kaka watieko Isaac. Erokamano. Nyikwara mogi daher go erokamano ne Ramogi TV kuom thuolo ma ochiwo makende mondo wagoye mbaka. Daher mar wacho mokwongo ni thuolo to nitiere mar higni 3 to watim siniani mondo mi kik obawa. Adier sani sirikal jiwo matek mondo watimo ohala gi pinje maoko koro ka wayudo drisa mar Amerka ni to waring matek mondo mi wakaw thuolo no watimo ohala kod jo Amerka. To ken kata Amerka kende inyalo yudo ni kata mana jok man tiere gi thuolo mar timo gigo eko mana kaka awacho cha wanywakre uru mondo wabed kamoro achiel. Mar ariyo wantiere gi gima samoro wawacho ni iluongo ni ohala mar pur mar ohala or agribusiness. Jowas pod timo mana pur moro mar kao gologoro achiel to dhi okomo bando to chamo bang' dweche 2 to pesa no rumo mondo no rumo. Koro waonge gi information matimo agribusiness keto ohala e pur kata ohala mar gik manade ma watimo dala. Koro me wabed gi rang'iny mar bedo gi knowledge mar agribusiness. Aito mogik samoro wapuro kata watimo ohala to wan gi shocks mag biashara. Koro wantiere gi gima oluongo ni agri-financing insurance Koro nitiere migepi manyalo timo ni insurance mar ohandi ma samoro nyalo yudo ni ne iloso mwandu ni to pe ogoyo pesa ni manyingo matin to orumo. Koro wabed gi thuolo mar yudo information ma wanyalo timo godo insurance mag mwandu mwatimo. Aito mogik kaka chenro mar kefis adier wabed gi thuolo malach mondo mi wamany information nikech sani information giwacho ni eteko information is power. Wamany teko mondo mi wang'e ni to gima nade madwarore mondo watimo ohala kod jowa mawuok piny mar Amerka. Agoero kamano mang'eny kabisa jowinjo marwa makawuono kokadho kuom Ramogi TV kuom thuolo mar twak mar ewi agoa. Erokamano ahinya Isaac Nyateng jakanyo kefis mano Kenya Plant Health Inspectorate Services kuom kaw thuolo mari okinyi makawuono